nyathini bolo kede kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka Ongea kaki nende ngiano, ongea kaki kuru na. ne matini aweyo nen mari nya aruda na dia da gol ka buru dogo la kidi ai wach thum to joga gweng'a ka disco matanga ok onego bed dhano bire maromo 7 dhano 4 oromo ka DJ ok dwa go thumo ban thumo dhiyo mano chik nke sirikal noyawo piny to nokoyaw ne disco matanga idondori ong'eni weche ofiswa ka weche ng'enye kaw bet nyathi ma kaw bet ambe aduogo adhi kuma nyocha inyisa na dhi osiptal yo kato nyocha ori daktari mondo mi tim achiel 2 3 ne wach nyathi otimne to daktari owacho ang'o ayudo ka sani piny sani olony manade piny olony dong kaka na tere manyocha inyisa ni kikalok ne laucha nyocha wacho ni kamano ka ng'e gimomiyo awacho ni dong kamane kaka tere koro opime kosepime to lewni oketna an go e bag kae in go e bag kanyo koro daktari be osechako miye thieth omiye thieth kanyo aito barua moro be ondikna ka ni mondo itero ka polis to ingeni wadwa no make ingeni gima kamano ok wanyal ginene ok wanyal aweya kamano emomiyo nya ori idhi daktari kisedhi daktari to daktari mong'eyo kosentie barua kosepimo nyathino mong'eyo ni nyathino nyotimne raping to en mantie kaka barua mobiro miya makoro wakawo go datua awinji ing'eni ngima nyathi machalo kama ok wanyawe lal kamano nyathina ni tin dong inene otin ma putin kabisa putin kabisa to nyathi manjo timo tim ni winjo umbe ni entie gweng' mane nikech ok awinjo no wuothe inienge makuonde gi akani tinde en ogwang' oringo dala gi tindo ko bere dala imiye machieme niang' to dong biro tangane lep nyathino nasoka gima nja wacho ni kik ikaw pesa ng'ato kes nyathi wadwa luwo manyaka wang'e kuma weche magi lepene go mancho rwako chieng'no daktari bende ko dhi tijege ma kawaida kaka laktar to yudo ni magi lewni go magi lewni go aber koro nyathini onego make koro barua no nitie koso barua an godo kae barua be no miaka ani nyathini ni potin nyathi ma kopuonji to nyathi pod biro dhi maber dong iting'e ni mae nyathina kende man go tijende masani wang' girore separate separate to aluongi for how many times? Abi adwa lokora. Separate tinde ilukuri nyago kinyi. Separate aneno ka idwa bedo gi some changes. Neke pinine mana after 1 week. Sit down. Separate. Ing'eni ti nyathina manyuolo to ise could be within this community surrounding the circumference married this community ise embarrass ise timona so many dirty things. Do you know I'm a retired teacher? Separate nyathina naneno ka future ni nen very bright to agombo ni nyathina look party. Change your attitude, change your brain, change your mind thinking capacity.
Do you getting me? Sani kore neno kaka process ma adhi ma achopo ma aneno ma a witness kaka idwa twei ma tong dine bet ni onge in influence mantiere go kaka a senior teacher and a retired teacher emomiyo otwe yoko sani koro ne kaka idhi tiyo for 6 months 6 months ka ido ka chief itiyo dispensary maro makani sani koro ineno ka sani time monego beni I consume ki develop your career koro is not there separate ba adwa ni mondo ibed nyathi moluoro jonyuolge nyathi ma to society ma wantie sani ni mondo imigi a very good respect being honest, someone property is not yours. You can either borrow from them, but not thefting. Aneno ber. Ber koro gimwa timo. Kijana ni ng'e ot moninde. Akiano nindo ka chien baba gien be akia kumoninde. Nyathini ni koro en thieth to gimanyo ng'atni mondo donjne mondo mi wang'in to ratich nyathi yudo nade to in bende we bedo dhako ma kwang'o sade gi nyathi dala to koro idwa bola nyathi pangla ok na bolo inao ka nyathi no kuyo dongo kuyo koro gima nyaka tim kuom nyathini nyaka koro ng'i kaka ioyo nyathini nikech en gi buok kit ngimane aken daktari bo wachoni owachona nyathini nigi buok kit ngimane mang'eny kata kineno kobet kuhumo mana dhoge wachno obuoge awinji koro kik iwe nyathini ni chak bedo machiegni gi jowadgi mabiro wacho weche moko machalo kaka yany kendo ewi nyathi ko winjo to nyalo medo mirima no nyalo medo idho to gino nyalo bedo pache kuom ndalo mang'eny koro ane monego benati mone counseling no koso counseling in kaka min gi ng'e kode ok ne kansa moro abiro wuoyo kode to luora nikech lepwa morwakogi koro iwuoyo kode ipime saminjo ka pache biro maber tiwuoyo gi nyathi to gima duong' ni sirikal to bade boyo nyaka mak ng'atni mano wach ma wachoni chief konya uru nyaka make madhi donjne mondo wawinjane to en gi rieko manade manyalo loyo wajo sirikal nyathi matin kama ok inyal ketho ne ratiche ni muomori kuom nyathi machalo kamae ti ng'at maduong' nyathino nyaka maki koro wadhiyo idwa ni dok kode adhi ang'i kata kaka mie kata mana nyuka moro bende iseloso ne koka idwa dhi loso koka adhi loso iwinjo gima wacho nino kik ikaw pesa mama ok akaw ni kaw asoya ka an ja sirikal ane masedagi asoya to ni chak ikaw mama in ema tweyi awinji an kola chopo dhiyo mine mbasane ka gibiro ofis ka to gibeyo ndi kiny ko kidhi ni kori dwa chomo kes kaka ja sirikal to ni ani wawe mano wuod nyamera kia mano wuod waya kia mara nodak gi dana kuro kes chak lal to nyathi to setimne tim manjao moko winjore ka yudo no mulo pesa ni ng'ato miye asoya kata nyathino lidho uso dhiang' okelone biro yie ni kara an be an sirikal mane ene matuen ko chalo ng'ato maketho ratich nyathi separate ba okamora atol gi kaka sani life ne dhi but aseneno some changes nikech pi mineno ni nokiero luok to kinyalo ng'isa ni very early in the morning like this time inyalo wuok ni idhi luokori agombo ni mondo mi ane some changes in you iwinjo awinjo separating any sani isomo maber mi itieko your education
ing'eyo maber ni inyalo nyiewo na to buom ndege to an anyiewo to injin mar tinga to kwa tueyo e buom ndege don't we are flying. Abro nyiewo ni baba. Wach gisungu. Ing'e ni in nyathi japuonj. It's okay, ginene idhi nyaka e puodho mar ochele cha. Kise doka moro kanyo mathin ti iluokri mondo iduogi aoriti. Chaka dhi nyaka e puodho ya baba tanto. Dong kaka e puodho sani kora separate adwa ni mondo mind ni ibed ng'ama concentrate e tije moko manyalo kelo mwelekeo nyalo kelo success. Iwinjo baba ya to kora oli ya an wach moro mane to ibukore ni iwuotho gi ng'ane otonda gini umadho njagano emok okadwa dong nosekwera gi gigo eko dong an nasewe koro anda afosi dhi mondo dhi do. Iwinjo sawa dhi do nyathi put wiye teka but I can see some changes. Hey, it's okay. One jonyuol wakadho olendni madongo gitem temptations ma kokin very keen. You can see fire separate. Chief temo wango ya nyathi manyocha an go gadier ni tero kodiaga. Ni nyithindo kare notwe twech ma oko. Dhi dondori adonda. Dhi kanye. Jaduong' chief ber. Ber. An ing'eno kan kodi gi mor. Ang'o motimore ama? Kare separate nokotwe kodiaga? Separate? Separate. Kaka nwang'iye. Separate. Chik wacho ni puodho. Yawa chief wona piyo pare ni gino litna. Otin nyathi cha pod tin koro kanyocha natere mbele. To jogo nyicho ng'ada ni koro en twech mar kuru gweng'. Nyiso ni en koro alwora. Chief be wiu konyo nyathi machal kama chadu cha kutwe oko. Otwe makata sama ng'isi ni obete rangaji. Kwani rangaji monego bede obete koso nego dhi oti kodiaga. Yani dwa ni kete modich mondo mi kikorade. Pare utimo gik maricho. Utimo gik maricho. An wachno komora kata dichiel. Ok amor gi wachno. Chief nyocha eri lakini ichwanya. Ok nachwanyi mama iwinjo. Welunga ni mama nyahero. Ema wacho nyahero. Kata nyiri moko mane mane dong na twe jikonda kacha. Odak kanyo dweche adi ka tweyo. Kwani odi kanye kodiaga koso odi kanye. Ema wacho mok nya twe kucho tiduogo. Pare ni me pimo wiya. Gwenda olal makata sani atwe kata kaka nyadhi osiptal onge nikech aonge pesa. Iwinja maber. Sirikal nyo wacho na. Ni mondo nyathino pod tin dhi sikul ok dwano ketne sikul koro kwani samo kwalo gwendi ji cha ere gima nyiso ni otino dhi sikul gwene marite nyathino bende gweno kong'e ni gweno gwenda e marito separate ok kamano ok nadwa wacho kamano nyathi ja pod tin nyahero winj wach kasewacho niko chako biro kinyi te wachna koro idwana ochako bio kwal gwenda achiel modong' cha mondo bia wach ok no kwal in action mane midhi te into ka in wuon wino ang'o mondo gitim ne gweno nyahero gin tim moko ma bende wakita nyathi akaw gwenda twe to kot ema wacho akaw gweno lokre rombo kata dhianga twe to nitie moko ma wambe wamanya jokuoge ma nyathi ma ok jakue wachuna chuna gi jeje iwe pimo wiya nyisa gima nyalo konya mondo abed gi mor sirikal wacho no twe twech ma oko sano ywe jikon opayo na dhot gima duong' ni okoringi koringo tamake nyiso ni jokodiaga te kotimo gimoro kata sel to teri kodiaga dala ni emikelo gi dala ni kodiaga ema wacho ka in kod wach ke winyo ni mara no koromo to bi barasa mondo binge chike samoro chike marito pinye mekia aketo mani nyisa chieng' chaka nitie nyathi moko nya twe kodiaga kwani en ga underage to jaiga ma nyathi cha kata king'iya nyathi dong skalo higni 18 tapaga boro nitie moko ma chiko pimo wiya nuona kama inyisa ni kiny barasa kiny ema wacho adhi kata sami nuwaro adhi mana kama dada leo ni dogondika adhi lando wach barasa makiny koro kinyalo bire barasa bi mondo ming'e chike barasa kiny chakore sadi in bi go kiny sa adek sirikal yawo sare chief tinde pesa mar kor gweng' ni osepei aye adhi kanye chief
Chief iduok na pesa na mana mi. Iwinja? Ibi duok na pesa na mana mi. Kore lando. Idwa agoni nyaka uwi mondo ing'e ni alande. Landi. Magi to chife magi adier. Nyathi ma okwalo monego twe kod yaga. Iweyo ni pane toko to beto ne dala. Be winge magate. Adhi rado kodi e barasi bro maneno mana duga erowa. Iwana walo kodi. Wadhi ompi ane kinsari ane dodi. Koro wach mantiere barasa kama omiyo nadwaro. En ni wang'iyo kaka gweng' dhi. Wang'i dongruok manyalo bet e gweng'wa ka. Nikech aol gi cases mamara kiny nyathi moro kawo gweno. Kawuodi. Mara no kawo gweno. Kia mara kawo lep ng'ate to olo dhi uso kibuye. To mabe kachak biro ni nyathine kia ng'ato rocho ratich nyathine. Koro cases gi nyose biro mang'eny. Nyathini benche ne case ne ka. En onyoso mawuok e tok kod ng'ate moringo dhi okwanyo kawuono pok owuok. Mama nen makose kalo fence ng'ato mi dhi miginene. Koro wach mantie ka Joshua. Mantie barasa ka. Adwa no tegi tu mondo mi winj gima dhi mbele ka. Cases gi te aseluwogi kendo duoko gi antiere godo. Nyathi nyako ni nyocho roch ratiche. Jededa. Nyathini no roch ratiche o kamano. Koro kanyo se roch ratich nyathi ukelo la nyathi. Tan bende kalore gi chike nyaka o nyathi motere lwet daktari. Kuseter nyathi lwet daktari, daktari otimo makore kaka laktar. Kosetimo makore, omiye barua mane idhi magodo nyathi. Eto chief ka agegi matin moda apenji penjo moro ka. Iwacho ni nyathi dida no right no bedo in a fringe. Ma no ratiche. Kamano. To daer moni inyisa ni en ang'o monego bedni watimo ka gima kama endi otimore. Kaka un jogweng' Joshua kenda winjo ka wi pod lew. Ana asine ti. Kaka un jogweng'. Saya. Mata ngoma dwa goyano. Nyithindo moko to tuge toke kanyo. Oh. Yes, chungane los gino iro. Mi podi bete no ka chief dongine. Iwinjo. Saya e gweng'wa ka. Mi winjo ni nyathini oroch ratiche nyathi manyako. Ka ng'ato oroch ratich nyathini. Gimone gitim mokwongo en kawo nyathini gibedo kode machiegni. Mar ariyo ni kik kawo nyathini ni luoko. Uwinja maber. Kik kawo nyathini timo nade? Iluoko. Kawo nyathini kise kawe dhi wach mokwongo kuonge report ka police. Kise report police biro ori daktari. Lep nyathini kik igol ni luoko kata ni we dala. Uwinja. Lewni gi kaw bag moro maber. Bag ok awacho gima chalo kaka jwala. Wach mar uhuru bag ya jwala mago werigo. Kaw bag moro maber ban lewni go maber tiketie. Kapok seche 24 otimore nade? Orumo. Ang'o me nyaka to apang mana lewni monjawre go e bag. Gimomiyo nyaka tim ma en ni mondo mi kik ikos gimiluongo ni evidence mabiro konyi yalo bura. Iwinja? Nikech lewni gi wada ng'eyo makata kane beni seche mane jama undu nodonjore kuom nyathi. Kata kano yiecho law kata ko beni law gore e chuodho. Gik machalo kamago. Mondo mi sirikal oyudgi. Ka dhi ng'eyo ni magi ma notimore. Mani ketho case. Koro jama undu bro beda ni nyotimo timno to kama wamake go onge. Iwinja? Kama wang'e make go onge nikech gima golo maler ni nyotimo timno iseketho. Iwinja maber? Koro mane gimotimo. Iwinjo ni nyathi oroch ratiche ng'wech piyo ka sirikal. Nyathini gi lepegi kik iluoki. Polis biro ri daktari. Daktari otim makore. Imanyo jama undu. Iwinja?
tiyudo gimidonjo nego. Dong kanyo winjo maber. Winjo kanyo ni gishwanto mag gik mane wakia. Koro winjo barasa ma kawuono ni. Barasa ni en mana mar loso piny. Nitiere nyithiwa moko mosebedo ka koso ka. Morido keno okawo gweno kiotimre nade. Nyithindo kawo gik moko matindo tindo. To gi nyithiwa kuom ranyisi nyathini Joshua. Kanyoche otere e court. To ng'adne bura. Ko ng'adne to ng'adne ni idugo twe twech mar kor gweng'. Manyiso ni nyaka obed e lweta kaka ja sirikal. Sirikal nyo ng'ado ni kalore gi gwen mosebedo kokawo go. Ok nyal tere jela nikech jela kucho nitie joma osetimo maundu madongo. To nyathiwa mwang'eyo ma pod dhi sikul kamae en gi thuolo mang'eny mar yudo lokruok modugo bed ng'ama ber. Ok wanya yie ni dhi twe gi joma undu madongo matiro timo timbe madongo dongo kor piny. Koro nyo twe en sano payo na mana dala, opati e kanisa maore, obeto tie ndara, keses machalo kamago. Mara ni nyithindo kia ogore thum, gik machalo kamago ok wanya yie ni twe nyathi, chik odagi Joshua. Mago in fact kisungu luongo ni petty cases. Gin gik moko mok nyal kawo matek nikech nyathi pod dongo. Akoro mama pod ginene ma ok pod dongo. Ka wangi twech ngimane duto no thalo ng'ato go pange thum. Mani ni ketho ngima nyathi. Samore ene nyathi ma pachini tiete. Koro kes manyo duong' nyo en mar rape case manyo kel. Mar nyar jadida. Nyase temo katemo na Joshua. Ma wahakikisha ni jama undo maki. That's good, Chief. And your work is excellent. Nyatemo. Mo make. Koro nikech jowa ok ong'eyo ga gima ginyalo timo. Samoro ngima nyathi. Nyatemo wuoyo gi jadida ma ng'ise gik monego be notimo, gi kako dhi daktari, kako dhi report, gi kako rito nyathine wakati no. Jama undu to nyawa wedo no sekalo higa 30, en osenyono 30 kodhi, akia gimo lawo gi higa. So no twitch ignity. Nyawo ng'adne kacha higa 25. But in fact, Chief Winman wadhi kodi a training. Ni winyo gik manowachi. Ni mokongo nyathi ko bedo rape. Kaka me wacho 30 ni mani luongo ne defilement. Iwinjo. Orocho ratich nyathi ma ni below age of 18. Iwinjo. Mapodo onge gi decision monyalo make. Ok onyal make a decision ni otimo gik moko gi pache wuon. Yeah. Pod ene under control mar janyuol. Koro ng'ama chalo kamano ero kaka en koro mani luongo ne defilement. To ka in nyano mose dhi malo matin. Mano koro miluongo ni rape. Iwinjo? Awinjo. Nikech in fact ing'eni chieng' jane nopuonjwa maber. Seme ni kata wan joma dongo. Ni kare wambe wabedo ga involved in rape cases mana within nini household. In jaudi chai iparo mana ni in kibira ne idonjori kuome. Mani ng'eni rape. Penjo in gi penjo e wachane defilement ma dong nyathana weno rape makoka defilement kendo chako bira iye kanyo no defilement emomiyo wacho ni mano nyathi mantiere below age of 18 mano sirikal ema koro yalo kodi kaka in ng'ama orocho ratich nyathi mane ni boy igni 18 iwinjo koro mani luongo ne defilement nikech nyathi chacha noko timore nade noko yiere gi ma iwinjo nikech ok onyal decide ni mondo ni otim gima kama iwinjo to wach moro be nitie ka Joshua ing'eni samoro nyathi nyalo koso kaka koro manyo timore na kaka nyathi manyeo oroch ratiche ing'eni samoro jomoko yudo ni nyathi oroch ratiche to luor kata dhi mbele police ni kia wakili modhi mako onge pesa gik machalo kamago mano janyuol. Sani wantiere gi lawyers mag sirikal. Inyalo biro gi mari to sirikal state ema koro yalo kodi. Konyi yalo bura. Iwinja? Koro kata ni onge go to sirikal biro donjore e wachni no to mi wakili mayalo ni maluwo ni case. Koro sirikal mako bada. Nyiso ni omi kony mondo mi yud ratich nyathi. Akia ni bi winja. Awinji koro.
Joshua nitie midwa medo? In fact, idhi maber. Koro kik iluor. Kata sami iwinjo ni ji dhi e kot kik iluor. In gi right mar wacho ni ionge nyalo mar bedo gi wakili. Iwinja? Koro ne pod penjo moro maber sana. To koro process no te ne mane wa explain donge kamano. Ni nyathi ko obedo defiled kata kaka waluongo ni rape no donge. Ni setemo lero matin ni ok onego bed ni titimore nade iluoko nyathi lep nyathi no be kiluoki lewni go bende ting'e e bag ok giting'e e jwala iwinjo. Alafu to first nini second step kaw nyathini titero hospital. Wawacho ni life first donge. Kisetero hospital itimone magi koki iproceed mar mondo mi dhi timre nade idonji ka police kamano. Kisedhi ka police eka kor ka daktari to idokir daktari to mi result kanyere makoka idhi gol gimiluongo ne warrant of arrest ne the victim ma otimo such kind of practice wawinjore kanyo. Koro kose chiw warrant of arrest to ng'ani bedo arrested. Bang kose bedo arrested to ng'ani proceed e court. Ibro tere e court mar mondo mi ong'i nonro mar wachni kabisa iwinjo gi kukunete. Bang manere makor ka court bro jajo wachne ni itwe ng'ani kaluwore gi evidence moyudi. Koro bura to serumo wawinjo gik burane mang'ado inok ing'adi. Wach mawacho chalo kama. Gima ne wadich go weche mane wan go wasetieko. Wacha ne dhogi owiche mokare. Ok wambe mana ng'at bura ne man wadwa ni ng'adwa bura mondo wachung wadhi. Koro ginene unyalo mana dok to koro ng'ato ng'e kaka odak kata ka wach moro maki koro ng'e kama iluwo. Koso nitie gima pod biro chandi. To kata ka wach mo chandi pita ng'weche manya. Dong dala na tung'eyo. Imondo kata gokinyi kapok awuok ing'isa gimotimo to wakawa twa. Chief mano kiwacho maber onego ticha nini. Umbe thalo nyithindo go pange thumo doge chien kuomu. Iwinjo separate nyo yaw piny mondo mi ji oti tijegi. Ok mielo thum in sama nyaka legi choge nyingi wach thum. Chief aparo ne to koro one exhausted. Mano kisungu manimba koso kisungu muti. Idonga akon 50. They confused mang'eny. We are now exhausted. Yani wajony mas serious. Okay, jony mat ma ok ofisa kun modhe. Koro iwinjo gima atemo medo matin en mana ni to wan jonyuol. Wabed ka wang'eyo papa nyithindwa kik wawewa nyithindwa ni wabolo. Ubolo ka pany kich. Ajaduong' matindo ochamo chumbi mang'eny gi. Chongane moki. Di uru ginene. Udeo. Ne Joshua we bedo machiegni gi jaod ng'ato iketa mbele ni kamano ero. Ma okseme. Omena ne di uru ai ofisa ka. Keta gi yalo bura makata chiemo onge dak no bie kata gi soda ka. Wang'urore ka ni waud. Uol kwani an ok monego benu kelna gimo ta konyo no. Kese saluwo nu kata madhi imbo transport be ok umiya. Chalo jonyuol mano pachi oselal. Bedo chief ni tabiro mna weyo. Dala ni ji monde makata sama di madh go chayo. Kech kai nyaka sama rach ne waji mo akuone opogore. Jok be nokoriedo kata ng'eya kiyiera tinde ka kese soma. Tenda motemo kwalo gik kaka wang' nowuor. Ise kale yudo kende. Kura di yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka. Wanyia kati nende nyano, inyia ka ukuru na.
Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Nadhi ati agol kaburi to gola kidi. Ai.